thagi onge. So, and taking advantage of the vulnerable. Nikech ng'eny gima timore, ji oknyal cost mag osiptal. To kowinjo ni nitie ng'ato mathiedho ji nono, to nyalo kana sero mano to koro pesa obiro yudo, onyalo uso dhere moro, odhi Mombasa, winjo ne ng'ato biro Mombasa kuro, ma en ene mochango ji. To okiano tim ga kamano, dhano ok nyal chango dhano wadgi bilano. Nyasaye ema chango ji. Omiyo ka en miracle, to Nyasaye osemiyo our medics teko. Nyasaye osemiyo our medics teko mar fwenyo tuo mathago ng'ato ka ng'ato. To nyalo gimiyi advice kaka onego idagi. Ok inyal wacho ni ka ng'ato kipipito mako tiko ni lemone miracle biro perform. Oyo ng'ani itedo osiptal timiye gik mimiye, fluids mimiye, to biro chango. Covid nobiro ka. Ok nyal wacho ni wan walema. Nyasaye biro chango ng'ane. Nyasaye osemiyo medics yo mithiedhogo geng'ogo gigi. Emomiyo miriambo donjo nikech oyudo ka iwa ni nono, wadwaro chiemo. Oyudo ka wiwa bende ni nono, wadwaro gima fill the gaps in our minds, or in our brain. Koro yudo ni ka ji osechako kamano, to gimoro amora mobiro nyime, oyudo ka ni nono, to obiro kawo ni maeri e adiera. Mae janabi modonjo kawuono. To kobi nono ke jogi bedo koyie mondo gibed investigated. Gi create a barrier moro. Ma koro gimineno kuome, ineno ka wang'e kong'i, tigalo ni ng'ani ng'ama so holy ma you should not even question. To ng'ani ng'ama jamriambo mang'eny. Magi gik matimre thurwa ka. Emomiyo sirkal nyaka donjie wach ni ma kata ng'ato dagi kata ng'ato yie, we can go the Rwanda way. President Paul Kagame nyocha osekwero wach mar chaka kanisni oyaye giki.